ejwendni 300. Kindiki bende olero ni achijno kani kod obok malero kaka negi chano keyo omenda maromo $4.2 ne jonjore moko e kaunti za 11 maidore aluora ma Nairobi, masawa mar piny Kenya kod hoho mar okak. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki oyango ni apedha no ne geto deli adek ma yudore Karen ka gintiere kod chenro mar dhiyo jonjore kod joma sirogi. Omedo ni chik omiyo bila teko mar pedho kuonde ma ichiche ni opande gige lweny, kowacho ni kik ng'ato nyum siasa ya pedha machalo kamano. Kata kamano, Uhuru Kenyatta bendo kwedo piny owacho mar William Ruto kuom donjre kod familia mare. Uhuru olero ni en gi ratiro marito anyuolane kendo ok obi we ng'ata kata sirkal yuke aoyaye. Jarito gai mar Azimio Raila Odinga mong'ere kaka Morris Ogeta oyudi kojwang' e gwenge mar Ruai machiegni gi apaya Makangundo e kaunti ma Kiambu. Ogeta ne oyudi ka oum wengene to gache bende ne okethi matimore mana bang' jang'ad buche Lawrence Mugambi ogolo chik ne ogai mar obila Japheth Koome mondo chwal Ogeta e doho moramora e piny Kenya ka. Ogeta nolalgo chieng' tich adeka e juma mokalo. E kindego bende johera mag Maina Njenga dwaro ni sirkal ochwale e doho moramora kaluwore gi meko ne tich ariyo mar jumani. Okil mare mano Njeri Ndegwa wacho ni doho nochiwo chik mondo ochwal Njenga e doho. Kata kamano olero ni obila e Tesen ma Central e boma ma Nairobi notamore rwako kwayo makamano. In the magnanimous aspects of the High Court extended those orders and said that whoever is holding Maina Njenga, in whichever police station that is being held in, the OCS, upon receipt of these orders, be ordered to release Maina Njenga with a bail of 100,000 shillings. The family yesterday paid the 100,000 shillings to the court for the release of Maina Njenga. Today, when we went to the police station at Central Police Station, we advocates were not allowed to access the police station. And I ask that the police department to kindly abide with the law, that the court yesterday managed to provide a ruling for habeas corpus, and this was to make sure that Mr. Maina, our father, and who is a leader, should be presented in court and should be released from police custody. I humbly ask all police officers who are part of this to please provide or bring our father back home. Riwruogo kinde mapacho ka LSK dwaro ni obila moko mane okwo e ng'anyo Kisumu okawnegi okang' mar chik kuom hinyo oganda. LSK jiwo jopiny mane oyudo hinyruok kata joma nowito joheragi e ng'anyo mondo ochwal lipot ne okindego kaka yor neno ni gichoko neno malong'o e wi teko mane obila otiyogo Kisumu. LSK bende ochiwore mar kawo ting' ne oganda mane oyudore kamarach e lwet obila e ng'anyo mane kwedo chenro mag sirkal e wi pek mar ngima. That the government of Kisumu, the governor of Kisumu County, the Cabinet Secretary of Interior, the Office of the Director of ODPP, and the various stakeholders, inclusive of non-governmental organizations, first and foremost, apprehend all police involved in arbitrary use of force, and secondly, alongside us, in the quest for justice for all victims and their families, take up
this course of justice. So what we're looking at is that it is targeted attack against citizens who are looking at a police service which has turned into a police force. We are actually requesting citizens to be able to speak up, get the issues to the Kenya National Commission on Human Rights and the Law Society of Kenya, who are here to take up all these cases so that then do not be afraid to come out and speak up against what has happened to you within your households, within your businesses, and at different levels. Familia mara wera majegni ya par kod ochiko manowito ngimane e kinde ng'anyo ma Migori dwaro mondo kaw okang' mar chik ne obila ma bendi teno kod tho mare. Wachore ni mosenindo Benson Ouma nowito ngimane bang' kane ogoye kod lisasi kowuok e Amali odhiambo manyoro. Midhiambo ma tarik 21 mar dweni, familia e gwengego mag Nyamware e sub-konto ma Sunai ne rito wuodgi Benson Ouma ma jahigni 19 mondo duogi pacho ka wuok kuma ne odhi goyo e Amal. Kata kamano, dakika machuok oten nochopo ne familia ni wuodgi ni owito ngimane bang' ka obila ne ogoye kod lisasi. Kaluwore kod min gi Raila Kinyi, wuodeni ne oriko duogo dala ka wuok e yorege mag menyo e kinde mano obila manoriko laore kod jogo mane bago ng'anyo ne ochwade kod lisasi ma owito ngimane. Nyathina nowuok ni dhi manyo. Nyathi bundi oma. Nyithinda gi asekonyorago, asechandorago. Chakre kaka wuongi nokalo 2011. Iko sani. Familia mar rawerani oketo seyo kuom obila mag wach ni otiyo kod teko mathoth kuom jogo eko mane ng'anyo kaachiel kod kata mago eko mane ok ng'any. Nyathini kae menyo mare ma kawaida. Nyathini romo gi polise ka polise laure gi ji. To polisi go lisasi ovyo. Nogo nyathini monego kocha nothi stand kanyo jokuo tamogi kichomo Garissa jokuo tamogi dak sirikal ni tergi kocha to gidhigi nek wajambasi mani kocha. Koro wapenjore kaka jo Kenya ni en sirikal mane manego nyaka jogene, nikech wan wagombo kane president kao off no dhi protect the constitution mar Kenya, odhi protect the life mar Kenyans. Gidwaro ni otim nonro ka otende kod nekni ka bende komachielo gidwaro mondo koro piny owacho okaw ting' mar rawerani. Sirikal emo miyo nyathino tho. Wakoni funeral arrangement mar nyathini sirikal odonje kendo kaw gigo te. E kinde ma ndalo 3 mar ng'anyo makwedo piny owacho mane orumo odiochieng' manyoro, kwan ji maromo 13 e kaunti ma Migori bende ne ogo kod lisasi kendo yudo hinyruok. Gavana ma Migori Ochila Yako mane olimo jogo mane ohinyore e kinde ng'anyoni e osiptal maduong'no ma Migori level 4 ne owacho ni piny owacho mare dhi chiwo kony ma owinjore. Police ne ochielo jo Migori County gi bunde 11 nitiere ma ithiedho kuonde mopogore opogore gi ji mohinyore mang'eny. Ok wamor gi kaka ji ohinyore e Migori County. Chik omiyo ji teko mar jopiny teko mar chokore kata ng'anyo kata timo gino. E kinde ng'anyo ma ndalo 3 no, kwan ji maromo 21 ne oyudo hinyruok mopogore opogore ma oting'o mago manogo kod lisasi kod mago eko manogo kod gigego ma obindi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ochako luongo ng'anyo kendo chieng' tich adek mar juma manyien. Ginyonore ni onge winjruok kata loso ma ginyalo bedo godo kod jo Kenya Kwanza kaluwore gi goyo kor mag jotelo mantiere sirikal. Kalonzo ne loso bang' lal e wang' oganda kuom thuolo mohewo ndalo 3. Walter Nyambaga nigi mathoth. Bang' lal e wang' oganda kuom seche maingo 80, jatend Wiper Party Kalonzo Musyoka kanyakla kod kweth mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance e koro luongo ng'anyo machielo e chieng' tich adek, ng'anyo magilero ni biro mana timore dichiel ok ndalo 3 kaka ne gipango mokalo. The demonstrations will be on Wednesday. We have said it will be one day on Wednesday. After day 1 on Wednesday, a lot of people were arrested, others were injured, and people had to run all over hospitals and places to check on their loved ones. So we therefore have reached a conclusion, peaceful, and we stress, by the way, peaceful and armed demonstrations. We call on our people to remain vigilant on that core. Azimio, umuch kodogai marobila Jafet Kohome,
kagiseyo bila kuom rodho japiny kibune, inyo kendo ketho mwandu mag japiny. E kazi miyo, koni nek mokwong koro geto man oganda Luo, ahinya to Migori, Kisumu, Homa Bay kod Busia. We condemn and demand an immediate end to the traumatization and profiling of the Luo community, particularly the children who are being made to pay a price they do not understand. The genocide underway in Luoland is not accidental. A state-sanctioned genocide is underway in Luoland, particularly in Kisumu, Migori, and Homa Bay. A similar atrocity is also underway in parts of Nairobi, including Kibra and Mathare. Kalonzo Musyoka bende olero ni mbete mag pinje ma oko ne otimone limbe nyoro motenore kod ng'anyo madhi nyime pacho ka. Kata kamano, dwach golwari Luanda kendo chiego negi manutula. Ambassadors, actually 4 of them, the American ambassador, Meg Whitman, the British Chargé, and the Danish ambassador, as well as the representative of the United Nations community in Nairobi, in fact at UN offices, the very high ranking, came over to my residence, and we agreed we will not at this stage address the media. Of course, they're all very concerned, not just them as ambassadors, but the international community. Magitimore kazi miyo umoye piny nigi onge kod paro mar twak kod Kenya kwanza, ni mar gisenyiso tok moruodho kod tenda goko. Miyo dwach gibiro mana chiego negi kayongo kata kundi. What sense does it make to meet with people who are already committing acts of genocide? Azimio cha William Ruto kagise kumchiwo thuolo mar rungo familia mar Uhuru Kenyatta, kagimedo ni kata mana ten Root Party George Wajakoya bende omonji ka jodito mag Azimio bende pod isando kod obila. Inspector General of Police Mr. Japhet Koome and CS Interior Professor Kithure Kindiki must immediately withdraw police officers from people's homes and residential areas, especially now that there are no demonstrations. In fact, we understand Wajakoya's home was raided, but he's out there in Western Kenya. Riwruok mar Azimio moja One Kenya Alliance oluwo ni obila osebedo ka chayo ratich oganda ka ging'iyo kit ka gidonjore kod oganda ma chwalo ng'anyo margi ahinya to dho nam Lolwe. Azimio wacho ni ok gibedok chien, to kata kamano bende ok giikore mar loso kod piny owacho mar Kenya Kwanza kaka yor manyo kwe. E gigo magilieko ni osebedo ka diyo jo Kenya ahinya to mag uchumi wa pacho ka. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Gavana ma Siaya James Orengo ondiko ne duol marango tije obila mano aipoa e witulo mabende noluwo ng'anyo ma Siaya jumani. Ji ariyo nowito ngimagi e lwet obila kama moko 6 pod yudo thieth kod adhonde mag lisasi. Anyuola rawera ma David Agan manotho e ng'anyo ma Siaya manyo ratiche ka gikwayo kony e timo bero kod kowo ringre mar wuodgi. Steve Biko miyowa ler mathoth. E par jaduong' Japhet Agan e Isiala koduol mayudre ge Mwagai. Lit kod kuyo omiyo chuny anyuola omoko kalure kod tho wuodgi e ng'anyo manotimore Bondo. Nyocha geno kuom nyathinani kowuok dipo nono koduogo. Nyocha kanowuok to duogo na kata gi sukari koting'ona okona ni mama madhi chai. Tindo usebedo joma dongo, wan joma tindo wan mwamenyo jowadwa piny omaka kata sani piny ochama. David Agan nowito ngimane kanochiel gi magina e ng'anyo mane kwedo chenro mar sirikal e wi pek mar ngima. Anyuola wacho ni negidang'ni ka gimanyo ringre wuodgi e kinde tulo mane oluwo ng'anyo. Koro chuno mwachako wadoka polis. Kwasedoka polis to wayudo ka bwana mioro wa ile CID ma Bondo no wayudo ka pok obiro. Koro kono ni mondo warito ok obiro mwachako wa. Gikone to wuodhgi nogik Siaya kama ne giyudo ringre David. Koro kadhi Siaya to wawuoyo gi CID ofisano basto ooro wa mochari. Adier kwadhi mochari to wayudo ka nyathino nyo ogo gi bunde ma wiye kar ka nitie alama maraber. E kindeno, gavana ma Siaya James Orengo
ose obila kuom tiyo kod teko mang'eny e gayo ng'anyo ma Siaya. Orengo okwedo obila kuom tiyo gi lisasi ma ching' kuom jong'anyo ahinya te alwora ma Bondo, Siaya kod Ugunja. Ote Orengo nyiso ni ji 8 nochiel kod magina e ng'anyo ma jumani ka 2 kuomgi osewito ngimagi. Orengo dwaro ni IPOA oru nonro kendo kaw okang' mar chik ne obila manotiyo marach. Ka irito nonro, anyuola joma ne owito ngimagi dwaro ratiro ne joheragi. Familia mar David kwayo kony mondo migi tim bero ne ringre rawerano mane owito ngimane ka jahigni 26. Tagombo ni mondo mi haki mar nyathini kaachiel kod familia giyudi. To akwayo mana jotich sirikal, obed bunge, obed gavana, obed MP ma Siaya County, ka giyie to mondo gikonywa mondo body mar David Otieno Agan ochope dalagi mondo wayud kaka wanyalo yike. Akwayo sirikal mondo konywa. Waonge nyalo, tich moro mwatiyo bende onge, wana kaka wachocho papoya no, onge gimoro amora mwaseketo piny. Steve Biko, Ramogi TV. Kama na inya Steve Biko kawuok e kaunti ma Kisumu kuom lipota machalo kod mano. Bende maluore kod wach makamano en jod bure kaunti ma Nairobi omedo duondgi e seyo piny owacho kuom tiyo gi teko mokalo e keyo jong'anyo ahinya kokalo mako dinonegi sandogi kanyakla kod nego moko kuomgi. Okang' mobila otiegi e jumani ne jong'anyo giwacho ni rocho arita mar piny kendo dhi tok ratiro mar jokenya. Ahinya giwacho ni obila monjo jodak e kuonde dak ma ji yuto gi ni piny ma piny owacho e manifesto gi nosingo marito ni mar gine hustlers. Gimedo ni MCAs ma Nairobi mantiere bori rog Azimio emosebed ka igeto e monj mobila timo. Ahinya giwacho ni imanyogi kod obila mawundore ni gin jofuambo, jous gazet, jogo picha kata mana jo ohand aswekra mondo giyud thuolo mayot mar makogi ni mar gin jod bura mag Azimio. E seche 22 mokalo giwacho ni moko kuomgi osemaki ka giwuotho e chuny boma ma Nairobi. Gin Alfred Odalo mar Mabatini, Redson Onyango mar Ngei, Peter Imwatok mar Makongeni, Peter Owera mar Huruma, Vin Palapala mar Kitusuri e kin mamoko. Kopogore kod MCAs, jomamoko mabende obila gi ogeto kendo ondheyo gin Eric Otieno ma en janon omenda, Anthony Otsiula matie apis budget kod Victor Obel mabende tie assembly. Gimedo ni monj motime e kunde dak ma ji yuto gi ne piny pachoka en achaya ne hustlers ma piny owacho owinjo bed ni rito. Kuonde magiwacho ni monj osetimore gin kaka Kibra, Kangemi, Huruma, Madhare kod Dandora e boma ma Nairobi, kanyakla kod Kondele gi Nyalenda e boma ma Kisumu. Giseyo gima giwacho ni piny owacho geto oganda joluo migolo e udigi kendo igoyo kendo inego. Gikwayo piny owacho mondo mi katiba luor kendo orit ngima jo Kenya duto ma onge akwede. Ewi mano eni duol manono tije obila pachoka IPOA nenore madok ne obila ewi seyo mabende medore kaluwore koda teko mane gitiyo godo e ng'anyo mag Azimio. E ote manochwal ne ute fuambo jakom mar IPOA seyo jopiny kuom rocho kwe kod ketho mwandu e kinde ng'anyo kowacho ni tulo mane oluwo ng'anyo nokelo hinyruok ne oganda mathoth koda obila. Makori olero ni magitimo koronore ni nonro ka gitimo nonro ewi thoe hinyruok kod kethruok mwandu e ng'anyo ma juma mokalo. Gibiro nono lwasi mar midhierogo mar neno ni ratiro oyudore. Osingo ni IPOA biro chwalo lipot ne jokanyo duto mowinjore kama oting'o okwach kich kod obila. E mago bende duto wabiro yudo moko kuom ote kata paro mabende intiere godo ewi weche manyien mabende wantiere godo dhiambo masane kaka Dan Mbawi Jaseme iwacho ni obila mabende negoyo ji Nyalenda ne gin jorasta. Dan Odier kantiere Menyenya School diher mar paro ne jo Kanyanam ni kao ombulu to bende okaw ombulu bende ginne ni giluto ombulu e yonoero makare kiwacho ni donge waneno gima timore pachoka sani. Ruto tiyo gi obila e yonoero marach moloyo to e piny mar Luo onge ni
ong'e ni Nyasaye nene. Iwacho ni weyo e lwet Nyasaye intiere Dandora Phase 2. Mano Kanyero Fred Osurero kamana inya kuom ote mari ka Pastor Omondi Otiche mar game onyenyore. Ero kamana inya bendi wacho ni iluwo weche manyien mag Ramogi TV. Ote machielo mari Jamta Woda Wasi Border, watching live from Awasi Border. To okimor kod gigo matimore pacho ka inya gik ma obila timo ne jopiny. Piny otwe leso kendo dhowa moko kaka polis mocho tear gas kendo goyo jogo mang'anyo. Iwacho ni wanwa ola. Mano Kanyero Otis Tinga oganyo mar Rapogi Kanyamkago. Samuel Uyugi mar Oyugis iwacho ni Jaela following from Oyugis Dalero kamana inya kuom otego eko duto wadhi mana e yweyo machok to pod waduogo gi mathoth. Kik dhi mabor. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ito lirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok wan gi dholuo mar kendo to gi kendo wan gi din. Chike kuonu nyaka siemin tima gimo wacho no biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moked gweng'ni oluokorego to kodhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un. Gin. To wan. Ngeso ka ngeso, sa achiel gi dakika 45 otieno, mana e Ramogi TV. Oh, nice dashboard. Thank you. Gari yako ni mzee na venye dashboard yako inakaa mpya, mbichi. Is it new? Acha hizo tropi, unanichocha. Ipata pana si mpya. Neat. Manze, and that smell. So fresh. What's your secret, man? Nimekuwa nikitumia Tropical 2-in-1 car dashboard polish since I bought the car. Just spray, wipe, and your dashboard looks as good as new always and smells fresh. Haijawai parara. With Tropical 2-in-1 car dashboard polish, your car dashboard looks new always, fresh and shiny. Available in 4 exciting variants and in all leading supermarkets from Tropical brands. Machiegni kendo wawuok matin e weche mag ng'anyo mapacho kaka bende e kinde ma skunde jiwore e keto tim lai mar somo mar CBC, jopuonjore e skund primar mangiro riti to pod odong' chien. Jonasari ma skund no ero ema ni kamarach kaluwore gi ni gionge gige somo kendo somo e tie yien. Dano Londe nigi ler e wi midhiero momako jopuonjrego. E tie got mangiro riti, jopuonje kudore ka gimanyo rieko. Alwora ni otuo kendo chieng' samoro rieny, makata wende jonasari okwak kor lwasi kaka jabedo e skunde mamoko. Chano luoro jopuonjre moketo gi ediere, gisomo e tie yien, kama koyo kod teko chieng' yimogi kinde ka kinde. Kata japuonjre ma jahigni 52 nyaka guom ka opuonjo nikech ka ndiko ng'awo mana e kor yien. Sikundni nigi jopuonjre 168 kod kilese 7, ka jopuonj 4 ema tur kod ting' mar puonjo. James Setek osepuonje sikundni kuom higni maromo 20. Kata en ochur gi ting' mar lai manyien mar somb CBC,
kaluwore ni oonge tiegruok mowinjore kendo sache bende nok. Hakuna wakati hata chakula ya serikali inaingia kwa shule. Hata ile ECD primary hakuna. Ile chakula tunategemea hapa ni chakula ya wasungu. Tuko na partner hapa kwa sababu tuko na conservancy hapa, ni hao wa conservancy ndio wanatusaidia. Wakati wanaenda kwa ECD kuanza tena class 1, mwalimu wa class 1 anaanza kusema hao watoto hakuna kitu wanajua kabisa. Ngiroriti primary ni kod riyo mag gige somo. Jopuonje moko jiore kadhi sikul juma ka juma, moko kuomgi chopo mondo giyudie kata chiemo. Watoto wadogo unajua mpaka utulishe akili ndio asikise nini inasemekana na wakamate hiyo masomo yao mzuri. Lakini ikiwa na stress kidogo ataanza kufikiria tu nyumbani, kukimbia ile malisho ya mama. Kwa hivyo ikiwa shule inapata uji na pate chakula kidogo, itakuwa watoto watasoma mzuri. Wakati kama kuna chakula hapa shule, watoto wengi hawakuji shule. Kama chakula iko, hata mtoto hata kama kuna chakula nyumbani, wako na hamu ya chakula ya shule zaidi ya nyumbani. Kahap giber, gidonje sikul kich, to gidok dala ka giyengi puonj kod chiemo. Community yenyewe wamependa shule yao, wamependa masomo, na ndio tumejikokota mpaka saa hii mahali unaona tuko. Kata kamano, riyo mar pi bende nitie. Ile maji kidogo tuko naye ni ya laga. Na tutasosonea sisi jamii ya nyumbani, wanyama wa pori na mifugo tena tuna chukulia maji huko. Jodak makae ma jopith jalworo gwenge ka gimanyo chiemb jamni e kinde oro. Mae bende thiro som jopuonjre ahinya to e kinde oro. Wakati ya msima ya mvua watoto narudi wanakuwa wengi, lakini masomo bado haijainuka. Chutho jopuonjre geno ni kony biro chopo mar reso somgi kapok sikul ni chandruok. Diana Olunde, Ramogi TV. Erokamano ahinya Diana Olunde kuom ripot machalo koda mano. Ka bende pod imedo mana ng'i kata menyo wechego eko mag somo ma CBC, ma bende wang'iyo ni king'iyo skunde mamoko ahinya mag ji giwegi to ok tim makare ahinya mano kopim koda mago mag piny owacho. Mago mag piny owacho tim maber kopim kod mago mag ji giwegi. Kata kamano ka bende wadhi nyime en kanyo iro ni apis mar ogai mar Jomin Buche sani koro luongo jogo ma bende giyiero mondo okaw kata lemo mar ogai mar Jomin Buche, kuma bende ing'iyo kanyero oluonggi mondo koro onongi e tarik 1 dwe mar 8. Jogo ma bende oluongi gin Thomas Lentagule mano mawuok e kaunti ma Baringo, ma bende ibiro dadhoge sa 2 mar okinyi. Iboluwe koda Jacinta Nyaboke Nyamosi mawuok e kaunti ma Kisii sa 3 mar okinyi. Victor Vinya Mule mawuok e kaunti ma Machakos ibiro dadhoge kochopo sa 4 mar okinyi. Taib Ali Taib mawuok e kaunti ma Mombasa ibiro dadhoge kochopo sa 5:15. Tabitha Wanyama Owia mawuok e kaunti no ma Siaya bende biro chopo e nyimgi sa 6:15. Ka David Kiplagat Ruto mawuok e kaunti ma Uasin Gishu ibiro dadhoge kochopo sa 8 mar odiechieng'. Odiechieng'no gibiro tieko koda Dunston Omari Mogaka mawuok e kaunti ma Nyamira mano sa 9 mar odiechieng'. E odiechieng' maluwe mano tarik 2 mano tich adek kanyo gibiro dayo dhog Andai Weche Francis mawuok e kaunti ma Kakamega sa 2 mar okinyi. Kiluwe koda Winston Aswan Ngaira mawuok e kaunti ma Vihiga sa 3 mar okinyi. Kochopo sa 4 to biro bedo thuolo mar Peter Mugathia Mailanyi mano mawuok e kaunti ma Meru. Kalile na Kinyi Okumu Obo mawuok e kaunti ma Siaya biro chopo e nyimgi sa 5:15. Bang'e kanyo Joab Nyakundi Ondari mawuok e kaunti ma Kisii biro chopo kanyo iro sa 6:15. Ka James Wahome Ndegwa mawuok e kaunti ma Nyandarua to biro chopo e nyimgi kochopo sa 8. David Mogunde Okachi bende mawuok e kaunti ma Kisii biro chopo e nyimgi sa 9. Kitieko koda Renson Mulele Ingonga mawuok e kaunti no mano ma Kakamega. Mano kanyero jogo ma bende imanyo godo ogai mar Jomin Buche.
E weche mag thieth ni jochiw thieth e kaunti ma Machakos ne oyudo barupe mag medo gi rang'iny mar tich ndalo machuok tok romo gi gavana ma kaunti no Wavinya Ndeti. Juma mokalo jochiw thieth noromo kod gavana ma Machakos Wavinya Ndeti manosingo ni iko barupe mag medo lakteche go rang'iny mag tich kaluwore kod winjruok manobedo. E nyasi manyo bagi e kaunti no lakteche 422 mane pok omed rang'iny mag tich kuom thuolo malach no yudo barupe maggi. Jakom mar riwruok mar lakteche KMPDU Charles Okumu no inso jochiw thieth duto mondo koro odoge tich. Allowing us to deal with this matter. Tumpigie makofi. The issue was a promotion of 422 workers in the department, and I want to also thank the union officials who gave us a lot of support, because when we agreed to discuss and deal with the matter, they gave us time. Therefore, I want to thank them. But I want to also assure them and the workers in the entire county that we are very positive about what they are doing for Machakos County. And I want to assure them on behalf of the Public Service Board that we shall do what is supposed to be done for every other worker in the county, because the governor is very positive about the same. We, the undersigned here, hereby withdraw the strike notice issued on 26 June 2023 following completion of the promotion exercise and receipt of 422 letters of promotion. The exercise has been completed by the Department of Health and the County Public Service Board. In this regard, all healthcare workers are informed that the strike notice has been withdrawn with immediate effect. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Antiere miyo moro mapeke hodni. Kik tem sudo botrum. Tuoni nyalo hinye en gi jathi motiego. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Kati ya watakaofutwa machozi na mimi nimechaguliwa. Kilio changu cha muda mrefu amekisikia. Hakuna tena cha mikosi, ni kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Komando wa Yesu, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811*381#. Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Asante sana. Kilio changu cha muda mrefu. Jatend piny William Ruto dhi nyime gi siro chik mar omenda ma higa mag 2023 kowacho ni chikno biro chiwo udi ne jokenya mathoth kendo nyuolo ne rowere thuolo mag tije. Ruto manolimo kaunti ma Vihiga kod Kisii mana seche machuok tok ng'anyo omedo kwedo Azimio mowacho ni rocho uchumi mapacho ka. Nikuulize wewe mtu ya hapa Mbale, hata ukiweka sufuria kwa kichwa ufanye maandamano, bei ya unga itashuka? Sio ni upuzi.
We must never engage in activities that destroy property, that destroy life, that destroy business in Kenya. Because if we sabotage our economy, we have no other country to call home. Maromo timbe 24 opiem tuke mago kinde e paw tuke mabalariany ma Strathmore e boma ma Nairobi. Kaluwore gi kambi mar chiwo kumba manobago tuke go Direct Line, tuke go eko ne itiyogo kaka mano mar yawo pacho kinde kod miyo gi yweyo bang' tije matek magisebedo ka gitimo. Direct Line Assurance osingo mar medo bago tuke makamago e kinde mabiro. Most of our colleagues are suffering from bouts of anxiety and depression. We do a lot of work. Sometimes you want to really win the case, or sometimes you are really preparing for a case that really needs you to divulge deeper, and sometimes your mental stability is not good. So we've lost some of our colleagues. Some of them are warriors. They're here featuring, and they're going to give us their stories. We are happy to be here to support the initiative of mental awareness, and as Direct Line, we are happy to be part of this initiative. And today we have so many advocates around here. One would probably think we are in court, but we are here also to support them with a professional indemnity cover that take care of their professional professionalism when they undertake their initiative at court. Nyar Kenya